TV. Nyakoromo gi weche mag gedo mag apeyni en ni migawo mar gedo mar apeyni en achiel kuom migepe moyudo omenda makore lach e budget mar omenda mosom kawuono. Jatend migawo mar omenda kama koro geto konyo tieko moko kuom chenro mag gedo mag apeyni mosebedo ka digni kata kwame pacho ka. Jafamo mar Olidi okelonwa pok mar omenda e sekta no kod mago moketne chenro mag loso kendo keyo teko stima e pacho ka, chenro mag modhi, mauta kod gas. En budget maduong' moloyo mosesom e pacho ka. Budget manosom kawuono od bura mamalo gi jatend migawo mar omenda ma pacho ka Profesa Njuguna Ndung'u. E budget ma higani, omenda maromo bilion 244.9 okete ngene migawo mar apeyni e pacho ka kama biro konyo chenro mag gedo mag apeyni ma osebedo kokwame pacho ka kendo medo gero apeyni mamoko manyien e thurka. E omenda no, chenro mar gedo mag apeyni ma pacho ka kod ulalo biro kawo omenda maromo shillings bilion 113.9 ka chenro mag rito apeyni oketne omenda maromo shillings bilion 50.9. Shillings bilion 80.1 ibiro tiyogo e bero apeyni machal margi osekethore thurka. Chenro mar teko oketne omenda maromo shillings bilion 62.3, omenda mabiro konyo e keyo teko stima kod chenro mamoko e sekta no. E omenda no, bilion 33.8 biro konyo tawo chenro mag stima e pacho ka, bilion 11.4 biro tige loso teko stima, bilion 12.1 biro konyo keyo teko stima e gwenge, bilion 1.4 oketne weche nuclear kod teko migole bolo ka chenro mamoko mag teko stima biro kawo omenda maromo shillings bilion 3.2. Omenda maromo bilion 3.7 oketne tawo chenro mag mauta, modhi kod gas e pacho ka. Pok mar omenda ahinya te migawo mar apeyni geno ni biro konyo tieko moko kuom chenro mano ochaki gi piny owacho mokalo ka wenge koro rito neno pogruok e sekta no. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi.